Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jod bura mag Kenya Kwanza kod Azimio kone migao mar omenda mondo chwalnegi omenda mag NG-CDF e bwo ndalo 7 makoleo to gibiro bago twak mar golo oko e apisi jatend migao mar omenda Profesa Njuguna Ndung'u. Jod bura koni gikale matek e kinde ma jonyuol kod jopuonjre opong'o e apisegi ka dwaro kony mag basari mag somo. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Mana seche machuok bang' jopuonjre e skunde mathoth pacho ka, jood bura ma Kenya Kwanza kod mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance koni kaluwore kod midhiero mag chiwo omenda mag jolo somo NG-CDF mosebedo gwonyo kuom thuolo malach mamedo kelo liet. Jood bura go koro miyo piny owacho ndalo 7 mondo chwalnegi omenda ne kuonde chung' ute bura ma pacho ka. No single constituency has received a single cent of the NG-CDF funds. We demand that the entire allocation of CDF must be released within 7 days as is due. Sasa CS wa treasury tunakuambia saa hii jioni hii nataka pesa 75% kwa imeingia kwa account. Hatoi kuambiwa iko kwa board ama iko wapi. Sisi tunajua CDF account zetu hasina pesa. Ekweth ma Kenya Kwanza kod Azimio ubogo thicho oko jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u kanyakla kod apisas mage manie apisi e twak magikoni e biro rirore mokale od bura. And if that is not done, we will call for a special sitting of the House. When we call for a special sitting, secondly, we will then draft appropriate motions against the CS Treasury and against the CDF board or any such other entity as we may determine at the time. We are telling government, naambia leo kwamba sisi hatutaki Kiswahili, hatutaki Kiingereza ya CS. Kwanza walifanya speaker wetu wa bunge akatudanganya kama katika bunge. Akasema tarehe 22 mwezi wa 12. CS walimpatia statement. Tarehe 20 mwezi wa 12 tuliambiwa na speaker wa bunge. Kiko ni omenda mag NG-CDF ne osingi kod bad migao mar omenda kokale twak mane ogol kod speaker Moses Wetangula. Kata kamano singo makamano ne olwari e Luanda. We are here as servants of the people. And when our people are suffering, we must speak. And because of that, we want to tell Treasury that we are not joking. And we are going to take them head on. Speaker akiongea katika kiti chake cha bunge ni sheria. Haliongea kama sheria, ametoa sheria lenye halikufanyika. Jood bura go koni gisani jonyuol kod jopuonjre upongo miregi kanyakla kod apisi mage ka gidwaro sir mag CDF. Jood bura ma Kiba Mwalimu Orero wacho ni kwan mag jogo kwayo mar CDF osechopo miyo chiko kuom thuolo mar ndalo achiel. Release those funds so that we don't have children standing with billboards like prisoners. Like people who have been charged by DCI, standing with those billboards. I am 14 years old, I do not have money, and there is money here. Sirkal chalo kagima kuome mokerot, kaise kuom mako mawethweth, sekta mar somo. Emomiyo mano en ranyisi maken ni sirkal mar Kenya Kwanza onge gadiera, to mar ariyo bende ok gin kod geno kata kod paro malong'o weche mag somo. Nikech somo mag nyithindo ok nyal timore ka nyithindo ni dala. Nyithindo nyaka bed e skul ka dangi somo. To nyithindo ok nyal bed e skul ka ok gichulo school fees. Kuom thuolo mar jumbe 2, ywaruok mapek osebedo ka limbo e kind piny owacho mamalo to kod bad migao mar doho. Ywaruok machal ka gima koro kere mochopo nyaka e od bura. Penjo maduong' en ni to piny owacho kanyakla kod mano mar doho monywando koda ka od bura biro tiyo nade e kinde ma jood bura pod osundo bad migao mar omenda pacho ka mondo chwalnegi omenda mabiro miyo rowere ochopo e sikul. Walter Nyambaga, Ramogi TV, lere mar od bura, Nairobi. Duol matayo pinje pacho ka endi neko kwedo report